Mapisa magarite bede migepe mopogore opogore mag piny owacho ma wacho bende oyangi ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi mano wacho ni koro idhi ber okumba mag thieth mar apisa mag arita kaachiel kod neno ni kata alwora mar kama gitiye bende oket maber mondo mi koro okonye duoko chien weche ma bende nyalo bedo katimore ahinya mago bende mulo ngima apisa mag arita ma bende chwegi kawo ngimagi oko koluwore kod achiedh nade kod dang'ni mar paro magi nyalo bedo go ma ikelo koluwore gi arita koluwore gi alwora mar kama gitiye. And their families through decent housing, improved medical services, and counseling for those who are mentally or socially distressed. As I promised during last year's event, we are also committed to establishing a Veterans Endowment Fund. A bill to this effect is in progress. To e korka kore ogai mar obila ma pacho ka Douglas Kanja to ne okawo mana thuolono mar ne puoyo obila kuom bedo ni gichiwore mar keto arita e pacho ka kama ne onyisogi mondo mi gidhi mana nyime seche ma bende sirikal koro timo duto manyalore mar neno ni koro ber weche mag ngimagi kaachiel kod alwora mar kama gitiye. As a way of expressing our immense gratitude and acknowledging the lasting impact that their sacrifice had on the National Police Service and the country, we have engraved the names of these gallant officers on the commemorative monument that we have seen outside here today. One of the steps that we have taken as the National Police Service to support the families of the fallen police officers is to recruit qualified widows and the children into the service. There is need to develop a policy on the welfare of the officers. Already, we have begun the process of establishing an endowment. Duond buch siasa mar ODM okwedo mokalo weche moko masani osebedo kalandore ni duond burano koro lokore kendo siro lwedo sirikand Kenya Kwanza kendo were malich mokalo. Ma en koluwore gi weche moko bende ne owuok ne kuom moko kuom jokanyo mag duond burano manie sirikal ka gisebedo ka giwacho weche machal ka gima siro piny owacho mar Kenya Kwanza. Ogai ma duond burano yor kojolo manongire Peter Anyang' Nyong'o bende en gavana ma kaunti ma Kisumo owacho ni ODM ok pamne sirikal kaka osebed ka iwacheno. Ne bende owacho ni duond burano pod ochung' kar tiende mise meke magin nyayo weche mag demokrasia bidhruok kod wuotho e ler e kind weche mamoko. Ndalo manok mokalo chien jokanyo mag duond burano mar ODM kama oting'o nyaka jatend migawo mar mwandu mawuok e bwo lowo mano Halia Hassan Joho gi jaod bura ma Suna East Junet Mohamed ne owuok e lela ka koro gidok ne Ruto moloyo kata mana jokanyo mag Kenya Kwanza giwegi. Wach ma bende ne osenyuolo paro mopogore opogore e pacho ka kowuok kuom oganda jo Kenya ma bende wacho ni sani chal gima ODM olokore kendo koro wero mana Ruto gi piny owacho mare mar Kenya Kwanza. Wach ma okwedi malich mokalo gi ogai yor kojolo mar duond burano mano ngire Peter Anyang' Nyong'o. Duol mar Governors bende koro gikone to dok ne counties ma pacho ka bang' lipot ma bende ne ogol gi jaga budget e thurka Margaret Nyakang'o. Lipot mane yango ni onge dongruok moro amora ma counties ne osetimo kuom thuolo mar dweche manok mokalo chien. Jakom mar duolno mano Hamed Abdullahi ne olero ni counties ne ok oyudo omenda moro amora kowuok e migawo mar pesa e dweche ma wachore ni onge dongruok moro amora mane counties otimogo. Ne bende wacho ni counties moko ne ochuno mondo mikoro gitigo omenda balang' mane gidong'go ka moko kuomgi to ne ochuno mondo mikoro hol gowi kata loan eka gichwal chenro mopogore opogore mag dongruok ne counties ma giwuoke. Lipodno ne yango ni onge dongruok moro amora ma counties osetimo e bwo thuolo mar dweche 5 mokalo chien ka bende jaga budget to ne lero ni chal ka gima ne osechiwo omenda to onge dongruok moro amora mane governors otimo gi pesago. Weche moko en ni jatend migawo mar weche mag tuke thurka Kipchumba Murkomen oramo ni koro biro timo duto manyalore e tieko lwenje mag kit chweche mag oganda sekta mar weche tuke. Ma en koluwore ni nyomake mafuanda mondo mi koro chiw ler koluwore gi lwenje mag kit chweche mag oganda makinde duto thoro neno e sekta mar weche mag tuke mondo mi koro wach malong'o kaka koro biro bero sekta no ponono ni koro weche mag lwenje mag kit chweche mag oganda nyalo biro bedo ni dhi nyime. Wach bende wacho ni osekelo ng'ikruok maduong' mokalo e sekta mar weche tuke. Nataka tusaidiane pamoja, wazazi wenye wako hapa, na nikiwaongelesha nyinyi naongelesha pia wazazi wa Kenya. Tusaidiane kama wazazi, tuchunge hawa watoto aswa wasichana kutokana na wale ambao wanafanya kitu inasema sexual abuse kwa watoto na violence. As a country we must confront
those who are targeting our athletes, either to steal their money in the pretext that they are going to have relationship. Bende nyogolo siem mager ne kocheza ma osebedo ka chando jotugo ma wakeini gi weche mag dwaro mondo mi gibedi kodgi e weche mag hera yora chuna. Kabendo lero ni biro kawo negi ondamo mager mar chik kendo koro nyaka gisani oseket nyong'ong mimenyogigo makoro ndalogi kwanore akwana. Na aswa wale ambao wanataka kutumia nafasi hiyo kunyemelea watoto wetu kwa sababu wako na mali ama wako na potential ya kukimbia, anajifanya yeye ni bwana yake ama anajifanya ni coach ama anajifanya ni agent, lakini ile ana target ni kuchukua mali ya huyo msichana. And I want to tell our girls, nimeestablish ofisi yangu kwa wizara ya sports ya kuangalia mambo ya gender violence in sports na ya mambo ya sexual abuse in sports. Weche moko en ne jokanyo mag bunge la wananchi sub county Marongo e kaunti ma Migori onyiso jotelo mano yiere kaunti no mondo mi koro bed gi horuok mar siasa kendo koro giket maino margi e chwalo chenro mag dongruok ne oganda jo Kenya. Kane otelne kod jakom margi manotimo nomiti, bende ne owacho ni koro giol gi lweny ma ok rum kinde duto ma osebedo ka dhi nyime e kind jotelo moko e kaunti ma Migori. Omiti ne owacho ni lwenje ma kamago koro kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro mag dongruok e kaunti no, wach momiyo koro jiwo jotelo e gwenge makono mondo mi koro yowere gi siasa moko manono kendo giket maino margi e chwalo chenro mag dongruok ne oganda e kaunti ma Migori. Wagombo environment manyangafu ma wanyalo timogo gigewa. E Migori County wasebedo ka wan gi problem in terms of leaders wa o gibed jok mawinjore. Okoro dawo makon gi koni masaka sa ng'ani omako ng'utwadi ng'ani omako ng'utwadgi. Wadwaro ni amoni obedi. Our area MPs wabunge wate mane luo ka agombo ni mondo wamakre uru gi governor mondo tich otire. Wakwero gokang' mamalo wach mar dhawo ma jo siasa dhawogo. Wechego ne oselwedo gi Eliud Ajali ma bende ne owacho ni ne giluto mbulu ne jotelo mondo mi okonygi tok lweny makinde duto e nyim jopiny kaka osebedo katimore e kaunti ma Migori. Ajali ne owacho ni tulo makinde duto kata kinde ka kinde mosebedo kawuok e kind jotelo ma kaunti ma Migori duoko chien weche mag dongruok e kaunti no kendo mano kelo kata mana picha marach ne kaunti ma Migori. It's not the first time wana noka jotendwa gore seche ma jotelo ariyo gore to nyiso ni laro mogo moro ma japiny kia wan wago mbulu mondo jogo odhi orit wan wago mbulu mondo jogo miwa development wago mbulu mondo wayud matunda wago mbulu mondo wayud ber nokwago mbulu ni mondo jogo gore omiyo kochuno ni jotendwa man wayiero Migori ka nyaka gore to gigowa gi development. Ne bende okwayo jotelo duto manoyiere kaunti no ma Migori mondo mi koro bede gi bure kindgi giwegi mondo mi koro gitiek weche mag gwenyruok e paro kotenore gi weche mag siasa momiyo kinde ka kinde gichwe gi muojo tulo e mbele oganda. Wach ma bende owacho ni osebedo ka koro kelo wichkuot maduong' mokalo ne oganda e kaunti ma Migori ma bende ne oluto mbulu ne jotelo ma kamago. Owacho ni jotelo nego beni koro chiwo ranyisi makare ma ok onego beni si kinde ka kinde gimakore sati ka gilaro weche moko manono mag gwenyruok e paro e weche mag siasa. Yakwayo jotendwa te ma Migori County kotelne gi governor yude thuolo yude kinde mari mondo ikete bura moro gi jotelo te mano yieri godo mondo ukel kwe nikech kwe gi hera ema nyayo dongruok. Vijende te Gen-Z akwayo josiasa wetiyo kodi ng'ama iting'o ne luth ne nyaminu ng'ama iting'o ne luth ne babau. Siasa nonyuolwa wayudo, siasa nitiere kawuono, siasa nitiere kiny. Nyakwara Magajwang' weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Ikruok ne nyasi mar ang'wen mar nyiso kido kod timbe mag oganda Luo ma bende idendo ni Luo Cultural Festival ma biro timore e kaunti mar Siaya higa ni nyaka gi sani osechopo e ng'ende. En nyasi ma itimo higa ka higa mar kelo kanyakla oganda Luo mar mondo mi koro gidhial kidi kod timbe kaka leronwa gi ripota marwa e kaunti ma Siaya, George Amulo. Hayura urachona nyakwar wango dibo sigana chanda jakawere Luo donje pacho pinje Luo yoro pacho ipara Magajwang' Amulo yoro gi pithund Luo sedala achakne pithund Luo gotramo. Kano wuoyo kinde manotelo ne komiti machano romo mar piny Luo noero to kod kweth jodongo oganda Luo
E timo limbe Siaya Kai motelo ne nyasino mochan timo e giko higani, jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthew Owili, ma bende jakom komiti machano romono, nowacho ni nyasino wang'ni ibiro yuorie gi jotelo madito pacho kae. Kaka ung'eyo ni Siaya ema wang'ni bago nyasi ma joluo duto e piny mangima romoe, waduogo e gundawa mondo mi bende wadhial kitwa kod timbewa. To wan gi jodito madongo dongo bende madhi biro mondo bedi achiel kodwa. Jakom Baba Raila Amolo Odinga enobedie, to bende wuon piny His Excellency William Samoei Ruto bende obedie chiego nogo. To gima lich ahinya chiego nogo bang' kotieko gigi te ni Gor Kogalo dhi tuomo adhula e stadium manyien miyawo Siaya ka. Nowacho magi ka Ngire Adams Oloo, ma bende en jakanyo mar komiti machano romono, to fulo ni mae nyasi mag gwelo e joluo duto e piny mangima. Kuparo nyasi mar piny luo manotim higa mokalo, notim e Homa Bay, to e higa no the theme manoketi ne en reincarnation of the Luo, chier mar joluo. Higa ni ing'iyo theme moketi en juok luo, juogi mar luo. Tidhi luong joluo moa e pinje moko. Nwa joluo kaka historia wacho ne wawuok Sudan. Koro luo moko ma bende nigi gundnigi oluonge gunda mar luo Kenya ka. Achiel kuom jodongo Uganda chonli ma bende gin joluo ma Uganda, Ruoth Okidi, bende nyontie limbeno ka en bende osingo gwelo Uganda luo duto manie pinje mamoko. Our brother has called us, so we are responding for the call. When your brother call you and sister call you, means the family are calling you, and we are responding to the family call. I communicated to our Rodi, both in Uganda and South Sudan, to come to discuss how can we all come together and celebrate our heritage. So I'm here to join in and see how we can mobilize a delegation to come. And on the behalf of all K Kwara Choli, K Paluo, they love you all, and they will be excited to join in. Apoyo, erokamano. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Miche gi miche mag jodak e kaunti Mombasa ne joyuoro e kar thieth ma Mvita kama jolweny mag pi mawuok e piny mar Pakistan ne joriwore gi jolweny wetegi ma pacho ka e chenro mar chiwo thieth ne jotuo nono maonge chudo moro amora. En chenro ma jolweny go koro wacho ni gisebedo ka gitimo e kinde ka kinde bang' thuolo mar higni 2 kaka yo achiel mar konyo jogo ma osebedo ka koro nigi chandruok mopogore opogore mar yudo weche mag thieth to ok ginyal nwang'o kaluwore kod pek mar ngima. Piny owacho mar kaunti ma Mombasa koni koro biro mag oganda mathoth go ne onyisogi ni kare nitiere oganda mathoth matuore to ling mane udi nikech ok ginyal yudo weche mag thieth nikech ngima pek kodgi. Jolweny go kod geno mar biro wuok tarik 7 mar odiechieng' makiny bang' tieko chenro mar ndalo 2 mar thiedho jopiny e kar dak ma Mvita e kaunti ma Mombasa. Giko mar weche manyien Adimba Nyakwar Ramogi kaka ne gimolo mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Tudri gi James Rabala koromo sa 10 mar biro yudo weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Ka kamano koromo sa 8 gi sa 9 weche manyien machuok. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni jatend migao mar tuke Kipchumba Murkomen odiechieng' manyoro nowacho nobiro golo oko achai duto kaachiel lwenje mag kit chwech matimore e sekta mar tuke e pacho ka. Murkomen nowacho ni migao mare sani koro timo matek mokalo maneno ni jogo duto manie sekta mar tugo e lwasi ma huyanga maonge midhiero mora mora. Nataka tusaidiane pamoja, wazazi wenye wako hapa, na nikiwaongelesha nyinyi naongelesha pia wazazi wa Kenya. Tusaidiane kama wazazi, tuchunge hawa watoto aswa wasichana kutokana na wale ambao wanafanya kitu inasema sexual abuse kwa watoto.